e piny owacho mamalo wadhiane Kakamega. Moko kuom MCAs e kaunti ma Kakamega okwedo paro ma osegol gi tend kaunti no mar gero apisi mar log tich mar kaunti ma Kakamega mageto muonyo omenda madirom siling milion 800. MCAs go wacho ni omenda go inyalo ti godo e nyayo dongruok e kaunti ma Kakamega kar tiyo kode e gero apisi manyien. Jakom mar migawo mar omenda e kaunti ma Kakamega Boniface Osanga owacho ni gichich gi chenro mar gero apisi manyien ka koro gidwaro mondo ochiwnegi ler mathoth kaluwore gi chenro no e kinde ma jopiny bende ma Kakamega owuok oko kagolo pachgi kotenore kod chenro no. Ile ujenzi wa ofisi mpya za gavana, mimi ningependa komiti yetu ya finance na budget, na mimi pia nikiwa mwakilishi wadi kwa assembly, wakati mjadala wa budget utakapokuja kwa assembly, tutaangalia, kwa sababu hizo fedha zimetengewa kujenga ile ofisi zipelekwe katika sekta kama ya education, bursaries. Ward kama yangu ya Sheywe, hata ukinipa milioni 4 bado sitapea nusu ya applicants wa bursary. Kwa hivyo hizo pesa ziwe channeled kwanza, kwa sababu ile ofisi gavana anayotumia saizi, ukienda vyumba vingi havina kazi, na sioni maana ya kujenga ofisi ingine ili hali kuna ofisi yenye vyumba vingi viko empty. Pia kuna masoko yetu ambayo kuna soko zimejengwa hazina stima, hakuna maji, wafanyabiashara hawapo pia kwa sababu ya kukosa incentives za kuwasaidia kufanya biashara. Nashukuru manake mambo haya yote yameshughulikiwa katika ECIDP. Kwa hivyo kazi yetu sisi kama waheshimiwa ni kuhakikisha kwamba tunasaidiana na serikali iliyopo kuhakikisha ya kwamba yale yote ambayo yamepangiwa katika ECIDP yametekelezwa na mwananchi amepata services ambazo zinahitajika.